goyo an. Apenjo mano nikech paro be pogore siasa e twak mar Azimio gi Kenya Kwanza ka. Ne ineno ka be Kenya Kwanza ne nigi paro mar tero mbaka ne mbele koso ne na paro mar chungo maandamano. Kenya Kwanza nigi paro mar tero mbaka ne mbele, Trevor, for this reason. Kane kero wuoyo chieng' mane wuoyo bang' wuoyo mare 1 hour to Jakombe no wuoyo. Nya paro. To nowacho ni obende kaka ker nicho ndiko ni bunge. Nicho ndiko ni speaker mar Senate, go speaker mar National Assembly gik magombo mondo timnade. Mondo loki. To mbaka magore e bipartisan maduong' kabisa en kaka nyalo loso katiba mondo IEBC obed gima mo independent, mondo yiero bed maler ahinya, mondo wane ka governance telo ne piny bedo maber. Mane gima jo Azimio dwaro. Omiyo ana paro ni shida ni kanye. Shida ni ka endigo Trevor. Shida ni wach mar IEBC. Nikech sani koro dweche 7 bang' yiero to Azimio dwaro no yaw sava. To sava kero kan sava okane bunge, sava okane court, sava IEBC mantie kodo. To IEBC en gima ni independent commission ma onge kata mana ngato dhie maandamano di 80 ka sava okini state house. To dako se wacho kero ko nyalo chunga to wacho ni okay anasiye mondo yaw sava koro manyeuru ka mentie mondo yaw. Osewacho ka ding'eny kabisa ne sava onge kodo. Ukoni jogo dhi many sava kama nitie. Osewacho ding'eny kabisa. Ki sava IEBC ni kodo. To sava go bende kane ne jodhi court. Ne court wacho no yaw ni sava. Bono yaw ni sava. Kopo ni Azimio okode dhi ka gimano. To pod gidhi kodi kon mondo oyaw sava. Nikech gik ma giwacho ni IEBC preserve servers. En gima Kenya Kwanza kunya chiwo. En gima kote manyalo chiwo. En gima gidhi kote kon gini preserve servers. But in fact mokongo en duty mar IEBC ni for 10 years bang' yiero nyaka gi preserve servers go. It doesn't matter whether whether Azimio want them or not. Servers go nyaka kan gi. Okay? Mar adek ma chende en wach mar auditing yiero mancho timre higa mokalo. Mabenda paro ni nyalo timre court, nyalo tim kendo. To gidwa audit yiero mancho timre kendo. To en gima Kenya Kwanza kendo kunya chiwo. Nyaka dhi e bunge mondo jiwinjre ni we need to do this. So anaparo ni wan Kenya Kwanza wang'iyo mbele. Jo Azimio riembo gi side mirror ging'iyo chien. Ana paro ni kwa doko nyoganda kata mana majoluo bende to wang'in to mbele chal nadi. Mancho se kaka njo dhino. Mbele wadhi timo nadi kindi mabiro. Mano imenu bedo focus marwa. Okay. Ipacha. E pe grup mar paro ni bende ka koro tie